machiegni e pap weche mag tuke riwruok matayo tuke okapu mar basketball e pacho kaendi oyango jotugo mabiro ting'o bendera mar Kenya e tuke mag jotugo adek e okombe mar Kenya Cup. Tugo mag 3x3 mibiro tugi alap ma Cairo International Stadium boma ma Al Kahira kochako tarik 1 nyaka 3 dwe manyien. Timbe ariyo osebedo ka timo orako ka giikore ne tukego. Tugo miyogi thuolo mar chopo points ka girango yudo thuolo mar tugo Olympics e piny France boma ma Paris higa 2024. Wakeni ma Kenya ni e pool B kaachiel gi Benin, Madagascar, Morocco kod Niger, ka chuo ni e pool B kod Benin, Madagascar, Morocco kod Mali. Training for like 3 months, preparing for the event. We've had like different players coming to camp, help us to get better. We've had film sessions, analyzing the teams in our pools. So I'd say we are very much prepared. And our target is to win. We want to go to that Olympics. We want to become Olympians. That's our target. It will be a plus, and also when it comes to points, 3-on-3 is different with 5-on-5. 3-on-3 is a matter of collecting points. So at least our ranking will go up in Africa.